To dhi loyo nade tisewacho maber ni kata Rigathi Gachagua dhi bedo gi jo bura mang'eny. Awacho ni Rigathi Gachagua dhi bedo gi jo mang'eny more central nikech mane kamo control gi jogi communities gi to dhi bedo go. To communities mogi kidhi makore mang'eny mabro kuchi wedo mang'eny molo mar jo central Kenya. To Ojienda onego bed piny ogo mbaka. Gimomiyo wuoyi wacho Ojienda ahinya gin nikech gin be maging'eny. Ojienda mbaka de onego duok koso gi in terms of the conclave anyisi ni idea ma Raila Amolo Odinga kelo mar youth conference mowuok Egyptia. En idea mar keto Ojienda mondo wuoye wach weche mag reforms gi. Ojienda onego winji weche gi. Apa ni framework mar winjono. Kei baba to wacho ni odwaro conclave. Kaka conclave no bro bedo defined, onego beni bedo gi work outcome. Kata resolve, kata report ma bro wuok e conclave kata wuoyo no. Onego wuok haraka nikech sani wachomo 2026 to campaigns bro chakore. Koro ka gino obudho to bro bedo politicized kata Ojienda go bro barore into camps ma support sirikal gi ma support opposition. Gino bro barore diere. Mane problem mantie. Unless no yiero Ojienda go eko through a framework kuma gi yiero go regions to represent the wards or the counties. But gima ber mogik or the surest kata wacho ni yo maber mogik minyalo keto go kijana en ka Ojienda gi to gimbo ket gi sirikal e positions in sirikal or make sure no Ojienda kata representatives odonje county assemblies wa modhi bedo go gimbe gibed kanyo kaka MCAs or make sure no Ojienda be ogore odonje parliament or make sure no Ojienda obed governors be kikoyer jumuti ahinya or make sure no Ojienda be odhi kiwango mag CS gi PS. So mi Ojienda have a voice. Ojienda nigi duol. Ojienda nigi opportunity kata chance mar donje sirikal by tiyo gi kura kata kuch gi magidhi bet go. Trevor, yiero mokalo. Bing'eni governor manandi ni ike Degadi. To senator, to both governor gi senator manandi na puonjo a university, Moi University. Both of them were my students. Koro miyo community be uoge ni gimbe giteme bedo gi joma tindo gi yiere. Mano be koro challenge ma be wan go korwa Nyanza kocha. Ni wabede be ni wambe wateme yiero jomoko ma nyalo wuotho matek ka dhi e bunge. Jomoko be maka jenzi obire bunge to nyalo ringo. Jomoko be mako buogi kata nyisi nitie tabu to ginyalo chopo raka kama nitie tabu no. Koro miyo mano be is also another point. Ni inclusivity oketo Ojienda kik yuagi. Kendo Ojienda be ok nyalo yie ni nonyuole to leader man nitie ka MP champo nitie nyaka sani. Onyuole yudo ka dipo ku MP, adipo pod MP nyaka sani. As an example. So I think there's that adieri makende ni joluo be ochako bede gi jotelo machal gi Eddie Okech kamacha. Eddie Okecha Babu Wino ginika. Just some thought. Okay. Kigo kidi yoko lakini awache diri. Kiwacho kaka ipare.